Jod bura makweth siasa ma Azimio kwedo paro mar chik mar omenda ma higani kagisingo gweye oko kotere od bura e juma manyien. Jotelo gi ne lose nyasi mar keto e kom ogai manyien ma dhod Seme Freddy Kowili e skul sekondar ma Kwa e sub-county ma Suna East manotelie kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Kaka jo juma lero, Raila bende notiyo kod thuolono e jiwo kanyakla achiel mar jokanyo mag duond buch ODM. Ogaino mar ODM Raila Odinga moriko ni wuoyi kinde mane ochopo e nyasi mar kete kom ogai manyien mar dhoodno mar Seme Freddy Kowili e skund sekondar ma Kwa e sub-county ma Suna East wacho ni achiel mag jotend ODM ka achiel kod jokanyo mag ODM ema koro duong' e tego chamano mar ODM. ODM must stand the test of time. ODM will live beyond Baba. Even if Baba is not there, ODM should remain there and remain a strong political party. And this will only happen if we work together. He's the party leader. Waonge gi vacuum. Mang'ata ma campaign ni dwaro party leader ine minge gi campaign. Kendo ino chieni. Ane jakom mar party mochung' ne discipline. Abro discipline sama chon. Omiyo party leader en Raila Amolo Odinga. Bwana Joho na Oparanya, sisi tunawakaribisha sana huku. Mutembee na sisi, hata ikifika nafasi wakati baba ataenda pale kuangalia maneno kule kufanya kazi, mkibaki huku. Mkuje hapa tena na tena tufanye kazi pamoja. Odinga manioten, ko jokanyo mogo mag ODM, ma oting'o jirupne ariyo, ma oting'o Wycliffe Oparanya, ka achiel kod Ali Hassan Joho, kod jakom mar ODM John Mbadi, wandu burano mar ODM, nyalo mana chopo lek mare, ka jotelo ko joherage, koro bedo kamoro achiel. To disababa en medireka. Kadhikuro kumbo na dugu ka. To chama mar ODM sikoger motegno. Yewuigi osetiyo motegno. Those who are intelligent, those who are good and mean well for ODM cannot break that unity of teamship ile tulikuwa nayo. Achiel ma jokanyo mag ODM bende oser, kod jalup ogai mar ODM Ali Hassan Joho, ka achiel kod Wycliffe Oparanya, mane owacho ni jotend ODM bende nyaka koro luorre kendo riwre kamoro achiel. You can want it. Unaweza kutembea mate, lakini uwezi kufikia Raila Amolo. Kama kuna mafunzo ambayo tumefundishwa na baba ni kwamba tushikane na baba ameweka mwelekeo. Nataka niwaambie hii chama ya ODM itaishi baada ya Raila, itaishi baada ya Joho, itaishi baada ya Oparanya. Ogai mar ODM bende ne oseo tulo mag siasa ma osebiro kanenore e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko ka oseo piny owacho kuom tiyo marach kod obila mar sando mokuom governors mag ODM. Police okonego tigo marach. County Commissioner okonego tigo marach. Onyalo ni mwalok katiba kendo. Jokanyogo mag ODM ne owacho ni pod gintiere kod lek mar kawo kom jatend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. 2027 serikali itakayoundwa itakuwa ni serikali ya chama cha ODM. Mumeelewa hiyo nyinyi? Kwa sababu hata Mombasa wakitoka tumeenda chini. Western ikitoka tumeenda chini. Kwa hivyo paka tuheshimu viongozi wote ambao wako kwa hii chama. E kinde romono mar keto gaino mar Seme kom, jokanyogo mag ODM ne oseyo piny owacho kuom paro mar chik mar omenda magiwane dhi hinyo oganda jo Kenya. I have already seen preliminarily that it is a bad bill that is going to hurt our people, and we need to reject and resist it with all the might and strength that we have. Mimi nataka kuambia wabunge wenzangu Kenya mzima, danganya wananchi. Wale watu serikali ya juu wanaleta finance bill bunge ili tupitishe hiyo ushuru. Sasa wabunge wasidanganye wananchi, wale wanapitisha ushuru ni wabunge. Hao ndio wanapiga kura. Kikuja kwa matanga anajifanya kama yeye ajui hiyo maneno ya finance bill. Magi bire kindeno mayorwok e telo mar ODM koro semienjo e kindeni ma ogaino mar ODM Raila Amolo Odinga bende koro sewuok oko mar manyo komruok mar pinjego mag Afrika ma ong'ere kaka Africa Union. George Juma, Ramogi TV, Migori.